Ka wadhi nyime nyako Ramogi en ni Gavana ma Migori Ochilo Ayacko kono piny owacho mamalo mondo otiek ywarruok mosebedo e gwenge mag Angata Barak kod Gwitembe mayudore tong' kaunti ma Migori kod Narok. Kaka George Malero, tend kaunti ma Migori dwaro mondo ket okenge mag arita mane ni chenro mag ohala mosebedo kod ng'ikruok e gwengego odokie wang'e. Gwenge mag Gwitembe kaachiel kod Angata Barak mayudore tong'no mar kaunti ma Migori kod Narok osebedo mago ma onge kwe kuom kinde maromo higa achiel. Koko ma osebedo tong' kaunti ariyogi osekel kod ywarruok mag lowo malach giloyo eka 100. Nyaka sani jodak e gwego mag Angata Barak kaachiel kod Gwitembe odak akicha nikech luoro ma ikelo kod monj ma kinde ka kinde. Monj gi ma osebed ka ikelo kod ywarruok mag lowo oseweyo ka wechego mag ohala kaachiel kod kata yorego mag wuoth obedo kod ng'ikruok. PS wetu wa interior ambaye ni ndugu yetu wa hapa karibu Mr. Omolo, tafadhali tunaomba uzingatie jambo hilo kwa sababu amani ndio maisha. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko kaachiel kod jalupne Joseph Mairi ma oriko ni wegego ma Kuria kama ne gichope nyasi ma choko omenda ne kanisa no manya bikae ne okwayo tend arita kwe ne ong'iyo ma tieko ywarruokno. Land is not occupied by any other community. That land is under the use of Koreans, and those people who are claiming it au ni watu wanabagua wa Kenya wengine wakisema Wakuria ni watu wa Migori County na hawezi kuwa na shamba kule Narok. Giwadne ywarruok e tong' kaunti ariyogi osekelo lal mathoth ne oganda e kaunti ni ma Migori kaachiel kod kaunti no ma Narok. Kuna vita ambavyo vinapigana hapo. Mashamba hiyo iko na historia yake. Kila mtu anajua sehemu yake alikuwa analima. Lakini sasa Wakuria wanaambiwa kwamba mpaka ya Nyanza na Rift Valley ni itungwe, Wakuria wasiende kulima huko na hali wanamiliki mashamba yao huko. Kwa hivyo Wakuria ni wa Kenya na watu wa Migori County ni wa Kenya, na wakiamua na wakiwa na property hata Kisii, hata Migori, hata kwingine wako na haki ya kuishi hapo na kurithi hiyo property. So we really want you to prioritize that. Jagoro maduong' e migaon marite pacho kae Raymond Omolo e kinde limbe mare kaunti ma Migori jumba ariyo mokalo ne ochiwo siem ne jogo ma sia tulo e tong' kaunti ariyogi. And as a government we are very clear that we will not entertain people taking law into their hands or interfering or messing up the state of security of this country. Lweny ma kinde ka kinde ma osebedo e gwenge mag Angata Barak kaachiel kod Gwitembe oseko oganda mathoth oyudo nyirruok ka moko bende owito ngimagi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kadhi nyime riwruok jo bodaboda e gwenge ma Kadhodh Nam Chumbi dwaro apisas mag obila